ere kaka onyalo chano chenro mag omenda mage kata financial planning moneni okawo omenda mokete okumba ka ok obedo kod rem e ohande? Mano penjo maber ahinya nikech iyudo ka ng'ato dwa chako ohala to pesa ma en godo ok rom. Mokwongo ka wuoth idhi kuom jok mamiyo ji okumba, ubed kodgi piny, uwinjri kodgi. An adwaro okumba mar pesa ma kama, magi gik ma adwaro mondo mi okumba ni okumba okavana in case ni ayudo sida mora mora. Kisebiro kuom kebe omiyo in okumba gen very many, to ubedo kodgi piny to uwuoyo maber. Ka usewuoyo to ginyisi ni kuom gik ma in godo ka gite, mae pesa mowinjore timo nade imiwa, tiburo wacho ni atota aonge mano, ukonya nade. Jok ma miyo okumba nyalo winjore kodi ma ginyisi ne kare kono winjore imiwa for example kata mana 5,000 ni, chulwago installment madhi adek. Kichulwa mos ichulwa mos. Koro ka gimoro timore within the ndalo mano winjore godo gi, to idhi manyo pesa cha tidhi timo gi nade, ichulogi, to aito bang'e claim ni chande gikawa gichuloni. Koro okumba jogewa okawe ni en gima expensive, ni en gik ma beche ni malo, to onge okumba ma beche ni malo. Ng'eny gi bechgi piny ka wapimo gi kony ma giduogo gikonyowago. Koro wakwayo ni jodalawa ni kopo ni in gi sida ma idwa kawo okumba, kik iluor, dhi nyime iwuoge jo mamiyo ji okumba. Aito ok wang'eyo, nikech wang'eyo ni wakawo ga risk. Samoro yudo ka in gi biashara maber kabisa, to in okumba ok idwa kawo nang'o, nikech ing'e ni en pile ka pile ni samoro Nyasaye biro telona. Koro Nyasaye samoro yudo kikete kumoro matek ma ok onya teloni, to walamo ni Nyasaye mondo telne yawa. Nyasaye biro telona, ano onge gima dhi timorena. Tiyudo ka kapok ndalo osudo to gimoro timoreni. Koro kidwa chako ywak idhi kuom osiepeni, biashara ma onja timore nade, obedo kama, ere kaka unya chokona. Sano be samoro ng'ama idhi kuom osiepeni onge pesa. Koro wakwayo ni mondo mi kik wachand osiepewa, wakauru okumba e yo ma ber e sa maber. Ka wachako okumba, in fact okumba ema owinjore waket mbele maloyo gimoro amora sama wadwa chako wach biashara moro amora. Yes. Erokamano. Winda en kit okumba mane mowinjo bed ni ja ohala matin SMEs, jo ohala matindo kawo? Erokamano ahinya kuom penjono. Ndalo sani wan gi kembe machiwo okumba miluongo ni micro insurance. Micro insurance ni en okumba mar jok manueng'o gene piny. Koro sani onge ng'at madiang' wach ni okumba ni beche ni malo, nikech king'iyo konyruok mokumba miyi ni malo moingo kata pesa matin mibo chulo kuom kembe mag okumba gi. Koro samichako ohala ber